Gol mochung'ne nono kido to kod timbe mag obila IPOA koni midhiro mapek magikale ni thoth obila temo umo obila wetegi ma itudo kod ketho gino mamiyo thoth nonro magitimo bedo kod ng'ikruok. Magine giwacho romo mane gibago Mombasa kama moko kuom jopiny ne bedo seyo duolno magikoni osemono thoth jopiny yudo ratichgi. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. En romo mane okelo kanyakla apisas mag duol mochung'ne nono obila IPOA kaachiel kod riwruoge mopogore Mombasa mar twak ewi kaka duolno nyalo bero chenro magitayo. Jakom duolno Isaac Hassan ne okoni midhiero mapek ma apisas mag duolno kale en ni thoth obila ok oyie chiwo ler ewi obila ma itudo kod ketho kendo thothgi thoro umogi. The blue code of silence where the police want to cover up for themselves. When you are investigating one of them, their first instinct is to protect each other. Our officers on the ground complain that when they ask for basic documents from the police station, they are told you have to get authority from the IG, which is a very illegal order because they are required to give it at the station level. Obila tiyo gi teko mokalo kiera kore gi jopiny, tiyo marach gi gige lweny kaachiel kod rem kao okang' e seche mowinjore okone gin moko kuom ng'ur ma jopiny ne ochwalo. Inaction by the police was actually one of the big concerns. Of course, now there are also concerns about harassment of the police, of the public by the police, assault. Of course, now the biggest of being death, causing death by misuse of firearms or excessive use of force. Jalup komanda mar obila Kadhodhna Mchumbi ne bende okwayo duolno mondo mi otim lokruok e moko kuom chike kendo dwaro ni obila ka obila oting' musalape wuon koyude kod ketho. Omba hii commission hold kila mtu as an individual. Hold kila officer kama ni oversight. Awe held responsible as an individual, not as a group. Sasa mimi niko hapa Mr. Chair. Askari yako Kilifi ama Tana River ama Lamu ameshuti mtu. Mimi ninaenda kotini kwa nini? Polisi walisema tuishi nje. Hatuwezi ishi nje because siwezi andika uniform kwa gunboard. Alafu panga boy anajua polisi hapo. I'm telling you unakujua usiku unatolewa kwa nyumba. There is a time police ulikuwa unapanda gari wakinotify this MRC. Haki ya Mungu unatolewa na unapigwa. So please let us protect each other. Magena giwacho kama kuom riwruoge makedo ne ratich oganda to ne okoni pod gionge kod yie gi duolno ni mar thoth obila ma itudo kod ketho mag rocho ratich raia ok gine ka ikawnegi okang' mowinjore. Tumekosa imani kubwa sana na IPOA kwa kesi wa malumbukizo ya kesi nyingi ambazo zimetajwa hapa, disappearance, killings, hizo ambazo zimefanyika Mombasa, Kwale, Kilifi, Lamu. Mpaka leo kuna baadhi ya familia na watu hawana imani na sekta hii kwa sababu wamenyimwa haki zao kikamilifu. In your strategic plan, kindly include enhanced structures, working structures with the media. We've been facing so much threats from targeted people. But a complainant, my final story, IPOA later takes over. Later, the person involved are not to his hand. So our life becomes in danger because of that. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.